Kata kamano Nyakwaramogi Ajwang' embaka oromo bende obedo kod thuolo mano mar menyo gigo matimore counties mopogore opogore e pacho kae. Kapok wadonjo e twak marwa achiel kachiel, yena mar mondo mi wadhi e county ma Kisumu kama jagoro mar kotu Francis Atwoli odiochieng' ma kawuono otwak otudore kod weche mago mag kumo keto nyithindo matindo mar mondo mi odonje e tije kata otim tije mopogore opogore mago nyithindo ma hikgi ne piny mar 18. Wawinja ne mondi. That they should not allow to see or even to witness children working in various plantations or in various estates of plantation factories, coal factories, tea factories, and related areas, be it in floriculture or in any area of agriculture. Because that's in direct favor to those children, and those 4 areas of our concerns once affect a child, that impact is so strong and unforgettable in the minds of children. And as such a country is a country that is progressive, country that allows children to work, it's a repugnant country, it's a country where people, particularly the adults, the administration and the government must be condemned equally. So it has been our wish as a workers' representative to make sure that children are not in any enterprises that we do represent. And out of that, we have extended the same to our 44 affiliates of the Central Organization of Trade Unions to make sure that our children are not abused, our children's dignity is not violated, and the children's mental health is cared for, and our children have access to quality education, or join other children to go to school and prepare themselves for now and for future. I want to echo the sentiments that were expressed by my sister here on women leadership. I think, sister, if you sit with the chair there, she'll tell you that we at the Central Organization of Trade Unions, since I took over, when I took over, there was not any woman, a general secretary of a union. Currently, one of our largest affiliates, that is Amalgamated and Metal Workers Union, which represents all imports of vehicles, all factories, big countries, big companies like Toyota, DT, Dobby, and so on. The general secretary of that union is a woman. Nyakwaramogi Ajwang' mano chenro matimore achiel kachiel kowuok Tomboya Labour College e county ma Kisumu, kendo jofwambo magwa nitiere kuro kendo giluono wach makamano achiel kachiel kama jagoro mar kotu koro loso kotudore kod weche mag keto chike mager mabiro bedo kageng'o mondo nyithindo matindo mago manitiere buo higni 18 kik ket kod kit tich ma ok owinjo bed ni gitimo. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni ending child labor, kaluwore ni keto nyathi matin ma hike pok ochopo 18 kod tich moramora en ataro mar chike ma pacho kae. Jofwambo magwa manitiere county ma Kisumu luono atwak makamano achiel kachiel kendo matut kotudore kod mano gibobedo ka gimiyowa e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore weche manyien mag migago. Nyakwaramogi Ajwang' yiena mar mondo mi koro wadonje twak achiel kachiel e studio marwa kae. Ang'isi ni antiere kae kod yawuoto nagi kachiel kod nyonagi mar mondo mi wapor wach kotudore kod weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Chal mar Kenya rowere to sani nene nada inyanya to kotudore kod weche matimore obede duond buche mag siasa, ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany kachiel kod weche mamoko duto wabobedo ka watwake. Kata kamano kapok wadonjo e twak marwa achiel kachiel, yiena mar mondo mi amira were mantiere gode studio ka thuolo mar mondo mi ofulrenwa to bende ging'iswa ni bore Nairobi kae to gitimo nang'o. Achak gi rawera mobedo batha kae Zadok machiegni papen mari inyalo mana fulrinwa matut mondo ng'iswa ni bore Nairobi ka titimo nang'o. Erokamano Joyce, oyawre uru Nyakwaramogi duto ma oketo wang'gi e wang' jowi. Nyinga en Nyakwaka Zadok, an student atimo law Kenyatta University an hika mar 4. To an jagoro machon ma KU. To e Nairobi ka apart from somo, wan e siasa kendo wan advocates mag youth kendo advocates mag good governance.
Koro mano e gima atimo Nairobi ka. Machiegni network ukinyima kawuono Zadok nyakora mungejog mana kiseneno mano Zadok achiel kuom jopuonjre montiere godo e studio ka wacho ni kopogore kod bedo japuonjre bende giketo maino margi e neno kata goyo nyong'ong'a e kitelo makare mowinjo bede pacho kae kaachiel kod wechego mag siasa. Kopogore kod Zadok nyakora mungejog yena mar mondo mi adhi batha korka kocha antiere kod Brian papen mari machiegni. Erokamano iluonga ni Musi Brian Jumbe. An asomo Kenyatta University. Asomo JKUAT. To atimo political science gi IT. Nairobi kae kowe kadoka sare kawere gi weche mag somo go an e siasa bi. To an kaka political analyst. Kaka watemo keep sirikal gi opposition on check. Ka gimoro dhi marach to wa correct both side. Gi sani an chairperson mar PLP Comrades Charter, People's Liberation Party. Is one of the political parties manie opposition. Koro ang'eyo ni wadhi twak kawuono maber erokamano. Une United Opposition. Yeah, one United Opposition. Machiegni enye twak okinyima kawuono bedo gino makara ahinya ni kawuono antiere kod ji manitiere sides mopogore opogore, jogo manitiere sirikal kaachiel kod jogo ma bende keto sirikal tesre pacho kae. Wendo machielo ma bende ami thuolo mar mondo mi ofulrenwa antiere kae kod John machiegni papen mari. Erokamano Joyce, gi nyinga iluonga ni John Odhiambo, an coordinator mar Wazalendo Movement Africa. Nairobi ka gima timo maduong' an joala auso manol canvas. Erokamano. Machiegni enye twak okinyima kawuono Jona. Wendo machielo nyakora muge Jwang kopogore kod yawuoto nagi mantiere godo bende antiere kae kod nyio nagi. Achak kodi Faith inyalo mana wuoyo iket microphone no on ka iwuoyo. Machiegni Faith in bende mi thuolo mar mondo mi fulrinwa ing'iswa gimitimo bore Nairobi kae machiegni. Erokamano ahinya Joyce kendo muso nyikora mogiteni oyaure uru. An iluonga ni Faith, an nyar Meuru. An atimo gima kizungu luongo ni Championing for Youth and Women Inclusion in Leadership and Governance. Erokamano ahinya. Machiegni twak okinyima kawuono nyakora muge Jwang nyarona gi machielo ma bende antiere godo e studio kae amie thuolo en bende ofulrenwa. Lois thuolen mari machiegni. Erokamano ahinya Joyce oyaure uru nyikora muge Jwang iluonga ni Lois Atieno nyaka dem nyaka nyuor mano Nyatike constituency kocha. Nairobi ka to wago biashara kendo wan jokedo ne rawire. Machiegni twak okinyima kawuono. Wendo machielo bende antiere kae kod Hannington Oguk. Hannington machiegni papen mari. Erokamano Joyce, an nyinga en Hannington Oguk kata General Oguk mong'ere e weche mag siasa gi. An wuod Kisumu kendo jatend rowere ma Kisumu. Nairobi kae wantiere I'm a former graduate and atieko degree na mokwongo mar cyber security and forensics to sani poda proceed gi postgraduate mara. Besides mano an activist ma ensure ni weche mag yudhe odhi kaka dwarore kwa keto government gi opposition on check. Erokamano. Machiegni twak okinyima kawuono ine madwa na chak kodi Hannington wacho ni unemuketo government on check and balances. Adwa kietwak okinyima kawuono piny Kenya sani ochomo kanye nikech wang'eyo ni bang' tho mano mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma en ng'at mane jopiny omiyo luor ahinya kendo jopiny nitiere kod geno kode kendo ne mane en jatelo mane keto sirikal tesre maduong' mano keto sirikal tesre pacho kae. Sani wanyalo wacho ni piny Kenya chalo nade gi sani? Erokamano Joyce, kiyena kapok achako nikech wang'eyo maber ogai maduong' mano former prime minister Raila Amolo Odinga sani osewewa to nakwayo ni kiyie ti miya dakika achiel kaachiel gi rowere wetena mani kae gi joinwa mondo mi wan gi wer moro matin mwadwa wero ne baba kuom baba oninde. To en wer ma oganda luo te ong'eye koro ng'ata ng'ata kuma intie kanyo yie mondo watere iluonge ni Farewell Jamaica. Koro ng'ata ng'ata mong'eye join kindly. Wachako ni down the way where the lights are gay and the sunshine dailing on the mountain top. I took a trip on a sailing ship and when I reached Jamaica I made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back
familiar day. My heart is down, my head is turning around. I have to leave a little girl in a Kingston town. Thank you so much. Koro, kachako nanya wacho ni an achiel kuom soldiers manegin mag baba. Kendo kata leadership na, an nabedo president Meru University. Kendo kata kani poka bedo jatelo kuro, baba no biro, mama no the first time anamose university. So I gained a lot of experience in leadership, kata youth advocacy, kuwuok right, kuome right honorable Raila Amolo Odinga. Kwang'iyo sani, weche mag leadership structure kata kuma kaka chal mar kolwasi chal. Anya wacho ni baba we wako impact wagi knowledge mang'eny. Ma sani, kanyocha ng'ato en rawer manyocha learn from the school of Raila Amolo Odinga. Onge gimiluoro. An kumantire ni, an gi chir, ni kato bedo ni en mana the current president mar Kenya, Mheshimiwa Ruto. Kotimo makosa, an gi chir ni with the rules manoseketi give freedom of expression, anyalo question on anything matimre, including the current state masani mwantie mokchul lecturers. Anyalo question the president, ni angomi okchul lecturers, bo value weche mag education. Koro Raila Amolo Odinga odhi, lakini legacy mare odong kuomwa, kaka an kaka General Oguk, one of the youth manenie toke kabisa. Koro tokan kenda, kata kai kuma wantiere ni, ntie jogo mo believe in good governance. To gigite no ayudo kuom baba manosenindo. Yes. Ero kama na inya kendilero kanyo makare kendo pod wamedo chwalo ote mag kuyo kachiel kod lit ne familia wede kachiel kod osiepe mago mag mosenindo Raila Amolo Odinga kalo ne jatelo ma kata obedo ni nosewewa to pod wabedo ka waparo ling'anye kata ondamo mopogore mane ogoyo mar neno ni piny Kenya osudo mbele kendo bedo kod demokrasia makare ahinya. Yena mar mondo mi arwa kitwaka Zadoka nyaka sani nyaka ne mosenindo Raila Amolo Odinga wit ngimane ka koro wang'eyo kit siasa mosebede pachoka ainya to e duond bura mano mar ODM mano wang'eyo ni neno gai mano mar duond bura mar ODM wasebedo kwa neno ka duond bura mar ODM odiochieng' manyoro ne gintiere kod romo margi e kaunti ma Nairobi kae kama koro ne gitemo nyiso kata jotelo mago ma oriwo kanyo kweth mapingo piny owacho bed kanyo Kalonzo kachiel kod jotelo mamoko buro ginga meneno wacho ni kaber to William Ruto bende winjo bed ne donjo e duond bura mar ODM yo mane koro mowinjo bed ni tego godo duond bura mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga kata bedo no onge sani mondo 2027 lek margi magintiere godo mar bedo e serikal idha kaka jogo ma oloso serikal kata moriwore kod serikal ochop kare. Zadok. Mokwongo we an bende ariwra gi jo Kenya mamoko kod jowetena kuom kowo lit kod kuyo ne moluor mosenindo baba Raila Amolo Odinga. An ne wane student caucus ma baba emane patron wa kane wadonjo e jeshi la baba. To kendo nyaka chak kawacho ni paro ni baba onge kodwa miyo wakuyo kabisa nikech wan en ng'ama ne wanyalo chopo ire kendo en ng'ama ne ok obagwaji. Kata ji ne nene ni ne en prime minister kendo ne en ng'ama ng'ongo kamano. Tanyalo nyisi ni Raila ne en ng'ama inyalo yudi. To anyalo paro General Oguk ne en ker ma Meru. To wadgi botiyo Technical University of Kenya kachacha. Higa mokalo kane ndalo siasa omako to vice chancellor matuk ne nigi weche mane giriembo academic secretary makanyo ne waringo wadhir jatendwa ma en director wa mar jeshi la baba iluongo ni Movement for Defense for Democracy Marende manogocho ne jakom nogocho ne Omolo manoduog nyathino e school. To kendo en ng'at makata sani e weche ma waneno mag lecturers ng'anyo nikech pok ochulgi kendo nyithindwa bedo dala kendo sandore nikech ok ginyal dhi e class. An sure ni sani dekoro baba osewuoye nikech ne en statement mane hakikisha ni gimoro amora ni kare. Koduoge party wa mar ODM, an ODM e party na onyuola ODM ema sebede kata sani an e ODM. To ODM kiwacha dier ODM ka onge baba to dwaro a lot of sanity ne jatelo madhi dong to gi jotendwa mantiere. To sani agone Oburu Odinga erokamano kuom fwenyo ni ruedhi machon nyaka koro yie ni wan gi ruedhi matindo be manyalo konyo gi tayo chenro mar ODM. To kendo gima nyalo miyo ODM pod dong party machung
en mana ka Oburu Odinga otimo gima ne giwacho. Namor go Oburu kabisa, naneno koluongo political father na Babu Owino magiwuoyo. Nikech wadwaro rawere kaka Babu Owino gini e party, mondo ka party no omed bedo strong. An I believe kuom ODM, kendo I believe kuom principles gi gik ma ODM osebedo ka chung'ne. To kendo nyaka sani an be an mana kama ne baba wacho cha. Baba nowewa broad based kanyo ema wasebede to kanyo ema pod wantie nyaka sani. Kendo nyaka wach ni however much ni wane broad based kendo wasebedo kwa chungi Ruto. Ok de wach ni gik moko te beyo gi sirikandno nikech kata sani waywakne. Kendo en ng'at ma wacho ni awacho gi dongere ni Ruto en somebody ma is blessed with a shrewd brain and pugnacious obstinacy, but very inconsiderate on priorities. Nikech kata sani mago priorities mage ma iwacho ni poko nono ahinya mowinjo bed no kete maino to poko kete maino. Kasa ni jatend piny Kenya okawach marach, an supporter mar football kendo ahero home team Aja Harambee Stars. To kisiki donate 10 millions, you donate 10 billion county government ma Kakamega mondi yud godo kura. To kinyal support lecturers 7.9 billion. En ngama nigi very inconsiderate priorities. To mano emomiyo adwani ODM nyaka waendelea chung' motegno ka wagore ne gik mane baba dwaro ni mondo otimre. Baba nowacho ni ne nitiere 10 points agenda ma nyaka tim ba higa manyien. Higa manyien en 2026. Wan mane gima wadwa neno kaka jo ODM mokwongo kapok wawuoyo gi Ruto e wi gima watimo kendo. Mar ariyo, ODM nyalo golo candidate mar bedo ker. To Ruto nowacho ni embe nen former member mar ODM. Wan bende nyaka wa bargain to for our party. Koro wanyalo kwae koyie o resign owuoge UDA to kapok odonje party wani to nyaka kuongo luokre. Oko bigi richo manen godo kucho chonde gi gik mwasebedo kwa laure godo gi monde kwa rwake party. To wanyalo ng'iyo ni bonya bedo ker. Babu Owino ng'eni dwaro gavana Nairobi ka kendo wachung' kode kata nyoro godhiambo ne wawuoyo kode ong'we yamo. To kata kamano en achiel kuom joma kata ka waamua ni Babu koro dhi chung' ker to wanyise ni en bende obi koro gin gi Ruto ng'ama win nomination mane ng'ama koro wamiyo ticket mondo gi fight for gik mane ODM ochung'ne kendo gik mane moluor Raila Amolo Odinga ne dwaro. Iwacho kanyo makare ahinya kendo yiena mar mondo mi arwak Faith Kena e twak okinyi ma kawuono. Faith, thuolen mari nyaka sani koro jotelo mago manitiere duond bura mar ODM osebedo ka temo mateka mar mondo mi olomb jogo ma yan ne gintiere duond bura mar ODM e kinde mokalo chien to kaluore koda wanyalo wacho ni mana pogruok matin nikech e siasa ka bende onge sigu mar ng'ato. Wanyalo wacho ni koro jogi gin wasike ma ok nyal loso nyaka chon. Gisebedo ka gilombo ji mano moriwo jatend piny Kenya William Ruto, wantiere koda ja Kalonzo Musyoka mabende jatend Wiper. Mago mana moko kuom jogo mane nitiere ODM. Sani koro bang' to mano mar Raila Amolo Odinga gisebedo ka gilombo gi mar mondo mi giduoge ODM mar neno ni gitego ODM. To bende winjo kaka Zadok Oloso kwacho ni ka jatend piny Kenya William Ruto oyie mani koro dwa bire ODM otiyo kanyo kod dok moro ni nyaka kuongo oluokre mondi oduoge ODM komor. In kor kakori? Erokamano inya Joyce, mokwongo adwa duoko mos ne jopiny, ne onagi duto kuom wito thuon maduong' kendo Nyasaye mondo oket chunye kama owinjore. Koro kadonje e twak ma kawuono awinjo ka Zadok Oloso maber ahinya kendo kawacho wach feature mar ODM gi kapa koro kama ODM ochiko. An gima nyalo wacho Joyce ni sani koro en gima lit ahinya ni Raila noseweya kendo en ng'ama ne oganda maluo noluor ahinya kendo ne kawo wach kuome kendo en ng'ama ne dwaro ber ahinya ne kaka oganda maluo emomiyo no champion gik ma odwaro go te nokelo reforms e piny mar Kenya kendo en ng'ama ka indiko historia mar Kenya to en ng'ama nyinge kuongo kech gik mang'eny osetimo ne Kenya momiyo koro wacho kama lakini sani gima do wacho ni en koro kaka oganda luo ero koro oningo wachiew mondo koro ken chiew mar ni party wa join ng'ako so watimo ng'a en gima mondo wachiew mondo koro jotendwa ma owe ODM gi mondo koro wang'i ni otiyo na sani koro onge wach mar ting'o bat koro onge kech ng'ama ne ting'o bat to koro onge koro en wang'i niya ng'ato timang'o ma sama koro mondo jok mane osebedo ka dwaro kombe gi kito pok oyudo thuolo nikech samoro party no kofebagi sani koro en free run mondo ji odonji ji te oran jok mane
nitie jotelo Nyanza ka mane wuok mapiyo lakini nikech nok giwach dhok achiel gi patinomio gibedo sidelined makoro gichopo koro sani en sama piny ochiewa ahinya kendo wa hold our leaders accountable en ni Nyanza kachacha wach mane nadhi konyo jakom malo sani onge jakom midhi konyo malo sani en report card sani en dhi dala kosok dhi ineno gimitimo kokitiyo ne jopiny mane wach ni gi jopiny kokitiyo ne jopiny to dhi dala koro e bane magi matwak monego wacha Nyanza wate mondo vijende dako wacho maber babu wino gini ka wamigi uru chance nikech ma koro time maro jende bende wanido jende mondo donje kanyo spaces mar jodongo rumo nikech be oseting bad gi morom tawinjo ko owacha William Samoei Ruto ko wacho ni priorities ne opogore to example mochiwo en mar golo pesa ni mondo kia kuro donjo king'iyo dieri Ruto en rais maber ahinya kech omiyo sani development ni kumora mora mok kata Nyanza kende sani kata kwa chako gi Migori I'm sure ni sani gweng ka gweng inyalo mention gimoro ma William Samoei Ruto kichako gi korwa Miuru wan gi paya ndara no sebedo gazetted biro kidhi nyaka Migori markets nitiere kidonjo Kuria kocha chaeko nitiere markets nitiere sani ward ka ward nitiere giminyalo mention ma William Samoei Ruto timo koro if it's a matter of priority yes jopuonjo to ningo tol mondo doge school mondo nyithindo som kanyo to ningo gi find a way ma ka jopuonjo chulo mondo donje school nyithindo som lakini wambe kikwa kel koro sawa makoro ma how can I put it in Kijaluo kikwa kel sawa the moment of confusion mar regrouping my ODM waketo ne serikal ODM olo house gi in order serikal bo Miuru thuolo wa support Raila no weje broad based government to no weje ni nwatiyo gi Raila nwatiyo gi William Samoei Ruto 10 points agenda koro apushuru serikal mondo gik minyal tim erokamano ai wacho kanyo makara inya kendo yie mar mondo mi arwak John etwak John in korka kori dun bura mano mar ODM manyaka sani osebedo katemo mateka ahinya mar mondo mi oket odgi kumora achiel ka koro gilombo nyaka jotelo mamoko mar mondo mi obi oriwre kodgi gimed tego dun bura mar ODM bende neno ka en gino manyalo timore adiera ahinya to gisani mwang'eyo ni dun bura mar ODM ikore mano mar bago nyasi maduong' mano mar higni 20 dwe manyien mochako odiochieng' makiny John Erokamano Joyce ambare waragi jowetena kuom kelo kuyo na makende ne familia kata joluo mangima mar wito Ogai kendo wuon development Raila Amolo Odinga kadonje twak an kaka John an ngama believe ni an ok believe a party I believe a dhano I believe ni kwa yiero dhano ema representwa twanya de maber emomi ambe to Raila ni bupunja gik mang'eny kenda mor gi party leader masani mar ODM Oburu ko kaka no biro Oburu be ng'ama ng'eyo no somo nyaka lweny koro an kiana trust ni lweny mane onyago lweny kende nikech no train nyaka Israel koro lweny mane dhi kony baba malocha Oburu dhi goye kende onge ng'ama chakwa yiero ne dhi konyo ng'awa baba lweny malo kwa dhi weche wa mag party kwa wacha dieri party osethirowa wayudo ni nitie kuonde moko ma joma nigi potential manya perform ibo wuondwa ni odwa not achiel gisani wamenyi wang'i kaka in gi kaka gine ni kata MPs moko tiyogi king'eni pokitiyo en mana report form ka gik wang'e ni nwayieri kaka mar osetiyo 15 years isetimo ng'ese wicho classes de dala kosok de dala maler erokamano Brian ino akia ni korka kori ochalo nade nikech ine jal mawuok e kweth mano mar United Opposition mano moting'o kanyo Kalonzo Musyoka kaachiel kod jotelo mamoko ma osebed kitemo mar mondo mi olombi mar mondo mi odonji kata oduogi e duond bura mar ODM mondo ne kaka inyalo teg ODM kaka achiel kuom ling'anya mar Raila Amolo Odinga oweyo chien bed pani inyalo tege kalure kod kaka sani piny chalo Brian Erokamano kapok adwoko penjo ni we mose jo East Kanosto kwa widhi mano ward mae Nyando constituency to wacho moments ago ni an kaka political analyst kapok adwoko penjo ni directly awinjo kaka osiepega fellow panelist wuoyo about ODM mokwongo we akaw kuyo makende mondo agone familia mar Raila Amolo Odinga mos ahinya kuom lalo baba ne ng'at moro mane otemo fight sana ni devolution
ka devolution nokel gi ng'at moro ni Crispin Odhiambo Mboya mane osomo Toronto in Canada. Kanene committee mar devolution in Kilifi. Ene ng'ama nobiro gi that idea. Later kanodugo bedo assassinated to Raila Odinga no fight ne. Ma sani political parties mang'eny kaka ODM ginigo, Jubilee, Safina Party, sani wan gi political parties 192 if I'm not wrong. To de bed ni onge baba gini mano fight negi. De koro political parties gonge. To gima dak kwayo maduong' mokwongo ni politics ma Kenya kata ma Africa need hygiene maneka wanyalo dongore. Without hygiene okapar kwa bro dongore maber. Koro kaduge e penjo mi penja moriere wan gi opposition, wan gi political parties mane government, the ruling government and the opposition. Opposition must be there. Nyakobedi kanyo mondo keep the ruling government on check. To weche mosebedo ka wachore makato siepega sewinjo ko wacho ni jomoko opposition nyalo join government na winjo ko siepa mono wacho kanyo dakika moko mokalo chien. Okinyal trust dhano. Kane wan NDC mar People's Liberation Party mane jakom mar Comrades Charter, Rigathi Gachagua nowacho ni sani President William Ruto dwaro nyiewo jomoko kendo tiyo matek mondo kaw jomoko gole opposition oduoke government. Tifwenyo ni Kenya kae pesa ingo dhano. Kani neno ka Gideon Moi neni opposition to few days before NDC mar People's Liberation Party, that night nengi Kalonzo. Mo promise Kalonzo ni any opposition. The following day no join government, mo step down Baringo senator. Koro okinyal trust ngato e siasa ka. But gimang'eyo kaka a junior political analyst eni wan kako jende matendo. Ne wan gi president moro in America called John F. Kennedy. John F. Kennedy nowacho in 1960 that a society whose young men and women are still in constant state of slumber will never realize their potential. It is the day they will wake up to show people in the position of authority that they have potential. To genya loma na nyiso jok mani position of authority again gi potential ka ge decolonize their mind magi woke a constant state of slumber. That's when they will tell the people in the position of authority. Ma I believe one kaka kijende matendo kani neno Gen Z protest. Gen Z protest negi wach negin tribeless. Nok gin tribeless. Nintie jok moko manotelo negi. To negin chini ya maji. Koro gima daer mondo miawachi. Young people, if you want to change, if you've already spot, kise neno challenge moro ma jo face, to onegi bed part and parcel of that solution. Atangeni penjo mabendo wabo bedo kwa penjo ni to bedera were matindoge oseikore ne ka otelo eyo makare nikech kata odiochieng' manyoro wang'eni Oburu Oginga no ka thuolo makende moromo kod Babu Owino kendo chieng' tich ariyo mano mar juma nie kinde mano twa kod od fwambo marwa mar Ramogi TV kae e chenro maduol nowuok oko ayanga kwacho ni onge gimoro amora moneno manyalo tamo Babu Owino e bedo e ng'welaro kom governor e county ma Nairobi ka kwacho ni adiera koyombo e nominations to ODM bro bedo kamiyo tiko kata kamano adona ka yoyo madundo gisani kwa duoga bo bedo ka winjo pach Lois ka chiel kod Oguk kotudore koda ka ODM adiera nyalo manyo jogo manitiere e kweth mapingo piny owacho mondo riwre kodgi giteg duon bura mar ODM nyakora Mugia Jong'wa ka yoyo madundo gisani waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. Na to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kama ni pesa mwa matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo gimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda
Shinda 50,000 kila siku, half a million kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni. Nyarungrung mokuota e buo yuothi kata machiegni kod ng'uti nyalo bedo ranyisi ni nitiere gimoro maracha e thundi kata kansa mar thuno. Kapo nono ni ineno lokruok e pien dendi mantiere thundi machalo kaka pot machunga, kata kineno ka dho thundi nitiere kod lit kata ogolo kido mopogore opogore, tema tek mondo mi ine laktar. Oteni kelonwa kod Royal Media Services, we care. Tutabaki hapa duniani sisi tumbe manyo kitlamo mamulo chuny kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny atingo bana abiro iri misango buricho onge wariure kanyakla mondo wakel nyadiera geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadogi ruono wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodho adhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Geno sana kendeto enoresi. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Antiko will handle. Antiko walk on. Sylvia, come slowly. Ja pesa ni ngami pako katokoso. Ora ting tigas mani wangelando. What? Huh? Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni nguvu zake. Isingekuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wake. Bila Mungu siwezi. Hello viewers all over the world, this is Obi Alpha, a gospel artist from East Africa, Tanzania. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, dial *811 *343#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. You're blessed and have a blessed time. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang kendo ero kamana inya kuom medo kete Ramogi TV twak maro e cheno mar mbako romo kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyonagi watwak otudore kod chal mar Kenya weche mopogore opogore matimore e pacho kae kapok ne wadhi e yweyo madundo Loisa kaachiel kod ogo kinde mang'eny pok uchwalo pachu ahinya kotudore kod kaka duon bura mar ODM sani temo mar mondo mi oket odgi kumoro achiel kaachiel kod tego duon burano mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 pachen mane Loisa. Erokamano ahinya Joyce. Mokwongo aoro kuyo mara makende ne familia nogo mar mosenendo Raila Odinga. Raila nong'e ni gi kocha cha Odoko Nera.
mama na giyago kumoro achiel. Koro ka arawe twak makawuono, ODM en chama maduong'. ODM en chama masani celebrate higni 20. To kendo ODM en chama nogo mok dipim gi KANU. KANU ng'ene mana chama maduong', but achudhe nodhi odonje ma koro mbine cha nodok piny. To ODM en chama mokwako Kenya mzima. En kidhi Eastern kocha intie, idhi Central nyaka yud members ge. To koro kata kwa ng'iyo historia nogo mar ODM, ODM kane chako 2005 ne wan gi Ruto, ne wan gi Raila, ne wan gi Mudavadi, ne wan gi Kalonzo kendo nyaka Balala gi Ogai mamoko mane iye. Koro ODM en chama mochung' imara. Ma ODM, joma pani ODM osenindo, mago joma pachgi ok ni maber gi ODM. Mar ariyo, Raila Odinga kane pok onindo, kane en e liend Phoebe Asiyo Nyakach kocha, nowacho ni ODM biro bedo gi jatingai mano 2027. Mano chalo ni negisebede mbaka moro, aput moro kaka jo ODM gi UDA, ma giwacho ni gibiro golo candidate. To mano winjore kendo biro mana ka jo ODM gi jo UDA obedo achiel kanyakla mowinjore ni ng'at achiel ema gidhi golo. Manyiso ni UDA nyalo golo ng'atgi achiel, ODM be golo ng'atgi, titimo nomination eigi kaka joot komondi, koka gikelonwa oko ni ng'ano madhi lalo ng'owa kom ker. Mar adek, ODM ni jakom kane pok onindo noweyowa e piny owacho ma sirikand William Ruto. King'iyo history chien, aduoki chien matin. Kane Kenya oyudo independence, kerwa mokwongo ne en Kenyatta. Kenyatta kane onindo noweyo jogene, jo okuche gi Moi. Bang' Moi gidhi Moi otelonwa hignigo. Moi kane retire, ng'eni Moi nokoweyo ja Kalenjin jonjelo moro amora e sirikal. Noweyo jonjelo gi Raila. Dierego tiend Moi ne rach. Makata jodala gi kochacha nokomor kode. Makata kowuok ineno ka sirikal mano mar okuche kanodonjo ne mar Kibaki. Kibaki was not the kingpin mar okuche. Kibaki nodonjo nikech koro ne ginene kaka technocrat. Kapoko Oginga otho, Oginga noparo kowuoni en joluo odhi wene Orengo. To nokowene Orengo nikech kanigo kura ji ne paro ni Orengo ema biro yombo. Kendo jodongo gi Joyce ka chiegni nindo giwinjo. Jaramogi kane sani ogik ne Nairobi ka, mano history awinja asomo, nonyiso Nyatieng. Nyaneno ka chiengni ochiegni podho. Mano ng'eni koro were. Chiengni ochiegni podho na. To kiko podhonwa Nairobi ka, odhi opodhonwa gi Kisumu. Ng'eni Oginga nowuok Nairobi ka Tuesday, to Oginga onindo Thursday. Koro Raila Odinga nosewinje spirit ni Nyasaye ni nyalo kawe anytime. Omako badi joluo gi ODM te, owewa kanye ka onjelo ka. Koro konjelo ka ODM ni mara. To njelo ni be en kanyachiel manochako ODM. Sani ODM wachalo nyako maber, mapon, misero. Koro nyako misero wang' te ng'iyo. Community ng'iyo joluo. Sani wadong' kwa hang'. Joyce wanyisi ni deni Raila Odinga ni okowewe sirikal. Boka mane joluo yuda town ka. Deni boka ke joluo be wigi tek. Dena ena boka moro moriere. But king'iyo rei nika, mbadi nika, to gi odi wuor mano the AG. Koro an ki pacha, aneno ni wan maber. ODM oburu nyocho wuoyo maber sana ka. Owacho ni Kingpin ok yier. Kingpin en juok jopiny. Ineno kaka obuolo ti, obuoli biro po mano ti. Koro chuno wa joluo wahore. Jogo madwaro ni okaw kar Raila. Gini ok riedne laini ni yieri. Ng'ami yiere en Ondugi Randa man ker mar joluo. To gini eni juogi. Kata Oginga nowuo ni Orenge mabiro lidi joluo. To juogi nodhi opor mana kuom Raila. Koro nyaka ji hore
mondo ji obed kumoro achiel. Erokamano. Oguke in korka koria keni paro nango chenro makoro sewuok oko ayanga mano mar temo tego duond bura mar ODM mar mondo mi kik obarre kalure jomoko osebedo ka wacho ni ODM nyalo barre kata kamano Oburu Oginga mane koro omilemo mano mar bedo ogai mar ODM makojolo temo matek ahinya mar mondo mi oket odgi kamoro achiel kendo en oseyangore kaka ng'at ma bro miyo ji duto thuolo ahinya nyato jogo ma bro bedo kalaro tiko mano mar ODM kila ng'ato oseyangore ni bo bed kimiyo thuolo mano mar dhi nomination kendo ng'amo yombo ma jopiny oyiero imo bed ka imiyo tiko bende bo bed ka itege yo makare nyato gi chenro masani bende nitiere mar temo lombo jogo manitiere duond buche mamoko mondo duoge ODM. Oguk Erokamano Joyce. Kuranya wuyo sani seche ka juk baba ne lor. Juk baba kuro teko lor. Gima nya wacho ni ana believe ODM kendo kata sani an a youth leader mar Kisumu County mar ODM king'iyo age mar youth bracket to wane youth no. I believe ni ODM otegno kendo ngata maparo ni koro absence mar baba mar Raila Amolo Odinga dhi miyo ODM yukni aparo ni mano ng'amo paro marach. Jomong'eyo kata chien kanyo jomoncha winjo Oburu Odinga nyocha iluongo ni youth leader. To ji mang'eny japare to ng'ato jaduong' motini makata oingo nyaka Raila gi age iluongo ni youth leader nang'o. Youth leader inya bedo youth leader in age, inya bedo youth leader in body, tinya bedo youth leader e wisdom ewi. Koro Oburu Odinga nyocha ni youth leader kata sani pod en youth leader e obwongo. Nikech out of joma ni ODM gi kanye makela story mar Babu Owino miwacho ni. Chien ka Babu Owino nyocha bedo vibrant mowacho ni owete ne ok dwar ne maber. To adier kanyo nyocha ng'e ODM ndi jok moncha dhi nyaka Twitter an elected MP member. To dhi kacha to yanyo Babu Owino kendo wacho gik moko ma wan kwa ng'eyo. An personally believe kata during student leadership na ang'e ni ka Babu Owino ok otimne maber to kata no wuon e ODM ka kodhi timna maber. To samo pare to kata wan wuon idhi parwa to kata nyakwa kama student leader ma KU ni en gi future ni one day ka wuok student leader mar KU gi jok mani toka gi chiemoro na yor kuma nyarawe ODM. Oburu Odinga sani ng'at ma wisest e Kenya ka nikech gima nyo timo no gino sani king'iyo kata social media wan kaka Gen Zs mani kod millennials mani mbui ibro fwenyo ni sani Oburu Odinga nigi more following than any other person manyocha nyenyere ni en jatelo ODM chien kanyo baba ntie apart from baba. Nikech en makoro chiero juog manyocha lalcha. Nyocha yudo ni most of the youths, most of the Gen Zs nyocha wuok e ODM ka gineno ni ka koro ng'at mani mbelewa. An wuon kanyocha wan e university anytime mang'anyo dwa wuok wach lecturer. Kaneno ka Babu Owino osegolo memo tang'eni dhi chul jogo. Tadier ka Babu Owino osegolo memo to Mount Kenya ji osewuok. Nyanza students owuok, Nairobi ka students owuok oko. Onyo ng'eni mae ng'at ma nyalo fight for our rights. To ka onyo waneno ka koro ichako bagi itere kama to kata wan e ODM to koni koso kaya anti ne tiyo ne ng'ato. Be future nane ka to gima Oburu Odinga ne otimo no gino chiero ji mang'eny kendo juogi chose duogo ji makata sane king'iyo ji mang'eny are willing mondo mi ochung kata gi ticket mar ODM no. Lek manyocha lal chien kanyo. Ka biro e weche mag telo kaka ODM ji mang'eny wacho ni baba nyocha wewa government anda do divert opinion na matin nikech sasa ka nyaka bed gi mind ni number 1 sasa ka I'm both a follower to an be an gi following manyiso nang'o anyalo listen anyalo winjo gima jatelo moro wacho e Kenya sasa mar Kenya ka at the same time an gi joga be nya winjo gima wacho. Kore momiyo anytime machung ni ada wacho gimoro nyaka ne ni okay awacho opinion mang'ani dwa winjo en jatelo mobedo appointed kata obedo elected to be sama wache ni jok manie toka kata student mwenye chungne to be are they in collaboration gi gima da wacho ni Joyce apane waka anachiel kuom jok ma kane Azimio through baba ne dhi ndara mano during high cost of living 2023 no adhi ndara kendo mokwongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model omakwa Chest House moterwa Central Police Station kawuok kae koro mako sasa Nairobi ka koni wadhi dala Kisumu dhi aywe kachopo Kisumu ne ema korko maka kendo mwanindo Kisumu Central 3 nights moterwa kod Yaga Maximum Prison
an kuma ndina asedonjo kod yaga not because nan wrong lakini no fight against high cost of living to weche mag new university funding model nikech nokwane nopenjre niya to jok manyocho kawo mondo mi ong'adne sirikal riekogi gin jomage ma feel niya ni old system manyocho jichulogo fee koro rach mahema sani to kwang'iyogi kata technocrats manyocho sirikal timogi manyocho sirikal tiyogo none of these people nyithindgi some Kenya ka magi jok ma sirikal chulogi kendo pesa mamalo to gikawo nyithindo somo oko to wan jonyuolwa onyagre kodwa ma some of us otimno mana rambe mondo odhi university kochopo kachacha kendo koro king'iyo that new funding model do bedo marach kanyocha broad base biro baba Raila nyocha wacho ni okaw technocrats mondo kony sirikal tiyo mondo gik manyocha dwani mondo tim maber ka nikech baba ne do bedo president to nok odhi kare victory no bedo postpone baba sani is a victorious heaven kuma entiere koro nyocho kaw technocrats mondo kony sirikal gik manyocha dwani mondo tim mawan kaka na believe as a youth baba nyocho ko wewe sirikal baba nyocho wewe technocrats mondo kony sirikal tiyo nyaka 2027 nikech ka nyocho wewe sirikal baba do wacho nango nyaka 2032 koro technocrats nyocho keti jikaka Pio Wandai jikaka Mbadi mani treasury mondo mi okony sirikal mondo mi gitim gik manyocha baba nyalo timo den baba en president and that's why again I call for Mbadi tim gima nyocha baba nyocha nyatimo ka baba nyocha year president akola again Pio Wandai tim gino kel stima luo Nyanza kamora mora an wuon kada loko donge stima nyocha Ramogi odhi kamoro ni Bamgot awuok Bamgot daraja manyocha ing'anyo no mano daraja wa nyithindo ok nyadhi school ka koth ochwe to oko kae to wan matek wago nango anga wero two term lakini ka koth ochwe to dhego wado matin mano bende makela e penjo machielo nikech wang'eyo ni paro to nitiere mopogore opogore to hie rawere makoro nyaka sani koro osegombo mar mondo mi owuog oko obede teli wacho kanyo ni nyaka sani koro kaluwore kod gino ma Oburu Oginga osetimo mano mar kata bedo piny e mesa Opor Wacha kod Babu Owino mar mondo mi owinja ne side ne nyalo bedo ni okelo chuny rawere kama chiegni kendo nyalo miyo rawere bedo kod geno ni adiera ka chung kod otiko mano maduon bura mar ODM duon bura maduong' mogik e pacho kae tinyalo miya otiko ka yombo to jopiny ohera gadiera penjo en ni rawere bendo seikore mar telo e yo makarada na chak kod Zadok kaito John imbe nang'eni nitiere kod wach midange ni kila ng'ato nitiere kod paro mango chwal kotudore kod mano to bende rawere oseikore mano mar kawo telo mar mondo mi kinde mathoth kata kwa goyo mbake kinde mokalo chien jikikwacho ni joma hikgi oniang'e ma pod nitiere telo to wan kaka rawere pod owewa oko Zadok Joyce erokamano kendo achako kanyisi ni rowere oikore ne telo kendo telo mar rowere nitiere Kiswahili moro wacho ni wazee wana uzoefu na vijana wana ubunifu na wazee wanachukizwa kwa ubunifu wa vijana kwa sababu wanataka mambo yaendelee kutendeka jinsi yalivyokuwa wan kaka rowere wan gi ideas manyien to kendo king'iyo sani telo gi gik mwadwaro e era wani opogore gi gik mane ji dwaro 2019 higa mar 2000 gini ne ji ne nyalo gombo kata pikipiki mondo ringgo mano gima sani wan ok wadwaro wan kaka rowere wadwaro technology mondo konywa e somo to konywa yudo tich to wabed independent kik wabed over dependent koro wan kaka rowere sawa mar telo en ma kendo onge future mora mora to kendo akwayo party na mar ODM ni ODM nyaka mi rowere thuolo to Joyce ang ni yiena wachi nikech telo wani osekete ni wachaki gi party wa mar ODM kuom higni mang'eny baba ne en ng'ama nohero rowere kendo joma tindo lakini party wa mar ODM ni bentie kaka osebed ka idieji ma mondo mi wuoga miting wi oko kiomo ni tingo wi na osebedo ka dioji okadwara luong nying'ato bato miere nenore anene pap to kata mana sani wawachi wan gi party leader party chair ma en governor ma Homa Bay Nyasuna Wanga magi joma to me apart from gima waneno ni en veneer happiness apparent happiness there is some subtle of rivalry ma ok gidwa ni ng'ato chung malo kendo stage manage gimora mora to kendo ji kaka Wanga gini nyaka yie ni sa en marwa ma ok en sa mar mako bat baba nokonyo ji mang'eny nitie joma life gi kendo ngima gi te
ne nitiere mane siasa ni nikech ne girito mondo mak badgi. Sani e Kenya kibinyiswa gimitimo, gima isetimo ka ne in gi thuolo no, to gi gima idhi chaki timo mondo ka wami thuolo mondo itelnwa. Kikawo for example county mae nikech ma chal mar Kenya nyaka wago kamora mora. King'iyo kuma e governor na Nyasuna Wanga, PR mang'eny gi seche te wuothe tie Ruto gi luongo nying Raila gi lamo baba lakini gimitime Homa Bay county onge. Ana bedo jatelo Mbita High School, abedo jatelo Kenyatta University, nyaka kawuono pok awinjo kata nyathi achiel moyudo basari mar county mar Homa Bay. Pesa no dhi kure? To kendo kata wawacho ni Kenya, wajo Kenya wate, but wan gi cultural background gi kuma wae gi homes wa. Onge kaka sani kata wan miluongo wa studio kani wawacho dhowa kaka jonagi nikech my culture wan tiere kuma wae. Okinya biro ni telo ni county mar Homa Bay mamagi bejo momi kura tidhi yomo ji malara lufu kano mondo bi otie county. Kae tinyiso wani in isetiyo kendo une party mae gima party dwaro. To kendo wachonwa ni igero stadium mano chak Gawiti, igero yo ma diedo kadhi yo Ugis, yo moger gi national government, magi gik ma ok wadwar. Kendo wan kaka youths, it is not just about identifying problems. En manyo chandruok to gibiro begi solution. To be kapok atieko nikech aneno ka Sao Song watelo e university kendo ang'eni ng'enyne wan ka e kaka comrades. Nabedo jagoro mar KU koka na wuok e office week mokalo. Sani eki kawuono en ndalo mar 45 nyaka ne lecturers chak ng'anyo. Nyaka ne gichak ng'anyo nyaka kawuono waneno mana nyithindo achiel mag rowere kawuoyo nikech control mechanism moketi mwaneno nyaka party ginegi e gik mane Duale okelonwa 2016 kano amend godo 2012 section 42 mar the 2012 University Act mokelo gimiluongo ni electoral college ma is pure corruption, pure intimidation, it is pure absorption of student leadership by management to government ma you cannot even have a student leader rising. Sani de wanyalo yudo ji kaka Babu Owino gini okinyal yudo gi nikech ikawo ng'at moro mabe okinyal wuoyo kata wi nyithindo ka koro mandalo 45 to pod wan oko nyithindo pod wuoyo wi ng'anyo. I'm glad na neno ka Wasonga gi SG mar Kusu no bede bura gotieno we wagen ni wadoke school lakini rowere mae sawa kendo wan ema nyaka watel kata mana ODM kanyo be wadwa nyiso Buru Odinga wan jo party kendo wachungi party motegno. But party no mondo mi obed strong kaka no se wacho. Omiro were thuolo, omiwa thuolo e kwa dhi neno lokro. John in korka kori. Erokamano. Amor gi kaka Zadok owuoyo. Kapok adonje twak, adwa duoko owadwa youth leader ma Kisumu. Awinjo ko wacho maber ni okonya go tutam to ndara ma korgi sujio turubam kod rach. Bedo mar Bamgot pod rach. Bamgot ere kaka bedo maber nade. To en pod en owacho ni ODM na igire, ODM na igine ne, ODM na masimo ne yo, ODM na matema. Tende ne party kwa geno kum party mose bedo ka siemo no joge, jok mok nyatiyo. Ok dangi ka rais ni dwani mondo rais odhi los ni aora. Ni mondo koke wach to tam. To ka wanti kata gi serikal ma loch gwenge mano kene gi Raila Amolo Odinga. Ma serikal ni mondo mi okonywa kaka jopiny osebedo ka konyo party. Nikech isiemo ng'ane emo mondo mi dhi tika chacha. Isiemo kama ng'ane emo mondo mi dhi tika chacha. Kadwok kuom twak. Wan kaka rawere koponi pod ok wanyalo loko pachwa. To pod wadhi bedo matek kabisa. Wangi uru gini outside the party. Wangi uru gini niya wangi one dhano ni an kaka an John mawuok Arojo Homa Bay. Adwa wuok mondo mi awuok nikech adhi akony jogewa ma Arojo kuom thagruok magikale. Awuok mondo mi nikech adhi akony jopiny kuom gik moko mwasiemo. King'iyo kaka owadwa bo wuoyo e wechegi. Iboyudo ni counties wa imiyo pesa mawuok e serikal mamalo. Kaka Homa Bay County pesa ma pile mwayudo en 12 billion. 4.9 billion diye development modonka diye gik mamoko. Kwa uwe 12 billion en million alufapagare. Kochak kwane stadium kacha ikwane 1 month kokudhe lunch okudhe sapa jikwane akwane jo piny tema kwane. Mane pesa mo uwe. To pesa nyokwanya uwe nikech sate
ngato chunge project ngato sate kagi go campaign ikono wane Raila ni ngamu pingo Raila wadwoko dala mani gima wasikwago ahinya sani koro jaka jogo lok pachgi mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny to kata ka in youth to imbe pod biro gi mentality mag party okwa biyieni sani ngama wadware ngama dwa serve the people aneno ka jomoko be chiwo example ni no wewe position sijui Gachagua wacho kama Gachagua be osokonwa kama kor Gachagua ne gendara wan waonge ndara kor Gachagua nigi pi wan waonge pi mae sam wadwa makore kata kaka Uganda mondo mi wapak jogo mantie serikal wapak Raymond Mologeni mondo mi ugemra development erokamano Faith inta keni korka kori bende rowere oseikore yo makare kapok wadhi yo madundo kendo bende rowere oseikore e yo makare inya to ne weche go mago mag telo ka ni nyaka sani koro gisebedo ka giwacho ni yes kinde mokalo chien koro ne therwa sani koro nyalo bedo ni mbele nyalo bedo ni ber bende giseikore mano mar kawo telo kata ka koro migi Poda feel ni rowere poko ikore lakini oningo gichio kech ka sani pod wawacho mag ni mondo miwa spaces to one the larger demographics sano ningo beni vijendo se organize magimbe gida ka koro ginyalo bagain koro ni party mae kama wambe wachope mae gima wadwaro alafu thothne idoka be kaka vijende mose wuok jok ma fight gin mana vijende wete uwon vijana fight vijana mabowo kokacha mondo embo ketre kokacha gimoko ngi penji ni be in gi gimoro ineno be in gi yodi be in gi familia so vijendo wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves gi support each other one another mondo koro giyud kaka koro gin one negotiate mbele kacha na do wacho bendo gimoro mane hapa inaweza doke mano mention something to do with the party togi broad based government koro penjo nanado penjo jo penyinia ang'o momiyo wane broad based government nikech ODM koso nikech wayie gi agendas mag Ruto to ang'o momiyo wadwa dongi broad based government koro I feel ni mane e penjo moningo wachak penjuri sani kwa wuok nikech chambwa wach mar chambwa kuwuok kende chambwa jomage madhi bedo disadvantaged chama koso in japiny ineno ke jo chama to pod dhi mbele gi mag chama pod yudo pesa gi mar chama jok mano bedo elected gi chapa pod chamo pesa e ground kocha governors wa mano dhi gi chama pod pesa lal ka no mention something to do with the bursary mar governors nyoro kende no wuoye grupo mar Miuru Bay inte nyathi moro mane yudo 420 something marks in 2023 to no yudo scholarship mar governor nyaka nyoro koro nyathini ni solo ne pesa no tamore ineno koro to magi nyisimani kama mana nyathi achiel to this is the best performing student in the whole of Nyatike constituency to governor pod scholarship ne okchopi koro wapenjo ndo ng'omio wane broad based government wantire nikech mbadi technocrats ne kacha kosoni wantire nikech wado support William Ruto to ki support William Ruto benefits mage mwayude sani kaka na wacho inyalo neno gikmikwano ni magi timore kore feel ni instead of criticizing niya wadwa bede chama koso wadwa bede broad based government en ni sani jo chama waoldi gi ura accountable to gi jo sirikal ine sirikal kachin minister mar finance kaka oganda wa maka joluere akikonyo wakachacha ineno in kaka minister mar energy ere akikonyo wakachacha in kaka PS mar health in kaka PS mar interior ere aka wa benefit from you lakini kwa chako wacho story mag chama ni chambwa chama to at the end up ni 2027 ochopo to we lose to elections mbele to pokwa organize kaka Uganda koro wa makre uru mondo wa organize to vijenda kane wacho vijende wa miuru vijenda opportunities vijenda wa wogoko wa support each other ODM nigi history nyaka nene thothne vijende usebedo sidelined that is the truth e party ka koro mae sama vijende bende organize mondo bed ka kuno to kodhi nyal miu opportunity ka poduno wuon poduno dhao poduke kama untie ukia kata une chamo ukia kata une broad based ukia kata unoko koro vijende bo decide mondo wogoko wadhiruru gin to mana kamano Haya ngeni Zadoka Lois kachiel kod oguk nitiere kod paro bede kata kamano director mara nyisa ni wakaw mana wiyo madundo kendo nyakora muge jongo modho pi matin waduogo kik idhi mabor Na to kori
kiwinjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kama pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Yeah, it's called pivoting. So they're pivoting to Kenya, which is a good thing. You know, it's when you have your headquarters in New York, it's extremely expensive. Or your headquarters in Switzerland, you know, it's extremely expensive. So Kenya would be, you know, comparatively cheaper. And so they want to try and grow Nairobi to the extent that it is like it can hold an assembly, a UN assembly. And I think for me, that is excellent. One, it means that there'll be more jobs created. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 415# to get Vite as your skiza tune. Zanzibar, an island of spice and soul, and where every day begins in wonder and ends in magic. Wander through the winding streets of Stone Town. Sail away on a sunset door cruise. Breathe in the rich scents of the spice farms and escape to Namba Island for a day in paradise. Come with someone you love or come alone and make the island your own. Enjoy 4 unforgettable nights from only $950 per person sharing or $1,190 for a solo trip. Book now and let Zanzibar be your next great story. Call 0703-254-254 or viewtravel.com. View Travel. Dream, explore, discover. Beikori mar doke pacho. Kama sigen ni lero gimor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, time machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia. Kar nyamerwa Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV.
Machiegni nyakora mugia jwangi tielo mogik e twak maro e chenro mar mbako romo kinyi makawuona sama ne ote mano mar Kopolo mano jalup jagoro mano mar Kupet bade makilifi wacho ka ni watimo mos makende ahinya ne tho mar ogai marwa baba Raila Amolo Odinga wacho ni ODM baba ne oweyo ka en party manigi mbi maduong' e pinya mar Kenya ok en party jaluo kende lakini kata nam chumbi koni ODM ema jiwero koro baba noloso party machalo managi mano mar CCM mane Mwalimu Nyerere oloso Tanzania. Mana kaka CCM odak igni mang'eny tok Nyerere, ODM bende biro bedo ndalo mathoth kapok ogore pinya. An gi geno maduong' kuom Oburu Oginga ni obiro bedo confirmed kaka party leader to kendo obiro chungo ODM strong and build it stronger than Baba left it. Otigo kowacho kanyo ni I wish Boyd Were and other ODM aspirants success in the upcoming by-elections. Mago mana moko kuom ote manyakwara mugia jwang' chwalo no wako kalo yoro duto te mag tudruok. Kapok ne wadhi yuyo madundo, Brian, ang'eni nitiere paro mani mako? Kamano kuom ya thuolo no. Mokwongo adwa kwero gimoro awinjo ko osiepna Tieno wacho ni doko wewa e broad base. Dorodhwa. Mokwongo gima da monda wachi en ni we have 8 provinces. Wan ge provinces abore Kenya ka to Luo Nyanza or Luo Nyanza or Nyanza region is one of those provinces. To mae a tribe mokinyal ignore since independence historically. Watemond wabed historically and factually correct. If when you mae a tribe manyakitigo kata kiyombogi to nyakiti kodgi. Need the chwadwe ground man because we believe in the constitution and the rule of law. Manigima chikowa. Winjo ka ni penjo jo gimoro ni youths are ready to take power. Wan kaka kijende matindo. Kadwa kwedo gimosiep na Faith no wacho ni pod ok giikore. Mano Faith moko ikore. Yudhe mang'enyo ikore. Eyo machalo nango. Kaka ana ikora, Babu Owino gino ikore kacha. Koro kaka an kada wuoyo kuoma, ana East Coast to kwa widhi. To kata sani ka wuok na adhi laro MCA ma adhi bede ballot. Ok ni kalanda selanda adhi bede ballot gi ng'eyo. I'm going to win with the multitude of youth. Because ging'eyo potential mango. Koro maybe Faith gi jok moko poko ikore, but ojende mang'eny young people say ikore. To gima thiro ojende gi en political parties maginti. Kaka ODM osethiro ojende mang'eny kabisa. Kaka king'iyo for example, ojende mang'eny osefight ne ODM. Tifenyo ni mondo mi keti at the forefront migi positions moko mondo negi ni ojende wagi bebiro ok yot. Mako ure noken kata ma political party mar ODM. To Gen-Z protest ma last year ema nomiyo Mako ure noketi malo ma miyore nyaka meetings moko mag ODM outside the country. Koro ifanyo ni giwacho ni ojende pod tindo. Ojende ok watindo. Kata kwa tindo yes, but idea ma wan ge mindwa nyalo transform the society or community. Nitie challenges mang'eny ma young people ose sport magiwacho ni this time round enough is enough. Inyalo bedo ni aseikora kaka an. Seche moko society ok nyal endosi. Nyaki endosi ikendi koka gidhi endosi. Kiling ok gidhi ng'eyo. Gima ng'eyo ni power is taken not given. Magima dwa nyiso ojende matindo. Kichung' ni dwaro gimoro, go ahead and fight for it. Ng'ama buro kelo nigo onge ni koro timbre nade no migo. To ka ng'ato buro chung'e mbele na ka dwaro gimoro, to mano koro ane maburo timbre nade, an maburo tiekora kod ng'ano. Number katieko, as my parting shot, awinjo ka weche moko lore ODM kae. Gima dwa wacho moka undi, ODM kae ji mang'eny dhirem. One of them, en youth leader magi wacho no. To koyombo, to mano mana favor. Kata last time, youth leader no koyombo, genuine election, no yombe, to no miya ticket. Jok mano mi ticket. Mano donge, no, seche moko koro no miya ticket nomination. Nike general election to nyaki yomba IBC malandi. Koro nomination kanye mano nene oruma moro. Nikech iwinjo ka ji wacho ni siji ODM en mar Joko Odinga. Gima dhi ketho ODM maduong' sani ka jogi ok otang' en gimoni siji kia ng'ane gini nyithindo, ng'ane gini pod ok nyal. Koweyo mano, gima nitimo ni sijui ating'o bad wanga malo, ating'o bad opondo Kaluma malo, sani koro onge.
Sani en koren kindi gi jopiny kaka jopiny oeri. I want to say this to the country and the political party should listen to this very carefully. Kama Kenya chope sani adieria makende en ni something like money can't win election. That is number one. Power cannot be obtained by guns. To kochopo kama koro kanyo, to the country will decide where we are going. Thank you. Erokamano ahinya. Ang'e ni wadong' mana kod thuolo matin kende to atieko twak mar okinyi ma kawuono. Faith, nitiere wach mida wacho kapok adhi, to wach miwacho ni iwache kod wachni mogik ka atieko kodi chuth. Erokamano ahinya Joyce, nadwa duoke awinjo ko Miss Quota ka wacho ni an emo kan ready. Point na ne ni Joyce, nitiere gimoro matimore, jo youth oseketo bedo young qualification mar donje telo. Ineno. To mana gima wadhi dore sani waneno wan gi positions mag nwa champion nyocha chon ne mondo mine mang'eny odonje telo. Sani wan gi mine mang'eny odonje telo to shite mag mine pod nitiere atira kacho. Sani the youth we are doing the same thing. Waloko being younger qualification to get into leadership. To koni go bed kamano. Koro kwa wacho niya ere kaka jo youth oikore mar donje telo. What are you doing differently mondo yieri? Koso wan wabedo mabegi madhi mbele timore thoth ji gin gi oko ni wan jo matindo wadonjure ballot. Ineno. Mano nyisora ka sani gi voter registration mar new voters madhi mbele. King'iyo vijende poko wuok mang'eny mondo register. To mage jok mago ni wadwa waikore, wadwa kawo telo, wadwa loko telo. Ineno. Koro pod wadhi end up nodok bang'e tribal groups mane wantiere to gi gik mane wantiere to kama pod wan kanyo. Koro jo youth wawuoguru to be kik wuog ni wawuog wate wa support a few mwaneno ni nigi qualities to gi capabilities mag the represent wa mondo wa miuru jogi support financially, emotionally, support minyalo chiwo mondo jogi odhi mbele. Mondo kik wawe goyo vijende be mosewuok. Sani kata en ko wacho jok mapinge kama ochunge no mosegini mana vijende wetene. Koro ka vijende wacho ni waikore to ikruok ni kik obed mana wach. Ikruok no bed actions mondo wadhi uruote. Erokamano. Lois papen mari bende rowere oikore mano mar kawo telo kaluwore kod isewinjo ka rawere wetegi oseloso kotudore koda moko kuom wacho ni rawere moko kuom gi kochung' to rowere mamoko ema koro ok support gi. Bende rawere oseikore mano mar kawo telo to bende rowere moko nyalo siro rawera kochung' gi sani. Erokamano ahinya Joyce Kipacha, aneno ni rawere pok oikore ahinya mana kaka Faith owacho nikech rawere wan rowere achiel emitiyo kodwa marach samochopo sa siasa. Wan ema wan goons, wan ema waliere geche kendo wan ema iyudo ni yoro wago tieno wadhi attack kata rawera wadwa mochung'. Then another thing, nitiere gimiluongo gi dho ngere ni traditional politics. En gima osehinyowa sana kaka joluo. Kendo wan gi older leaders mosebedo chien magineno ni ng'ama gi endorse ema owinjore oti. Mar adek, yudhe nitie gimiluongo ni tokenism. Wahero jatelo weya gi lokruok. Jatelo ok inyal dhi weya kama. Jatelo to wigi 200. Joyce 200 nidwa chame higni 5. Ok di cham. To mae sama ji campaign tinyiso jopiny ni yieruru ng'ama wiye ler. To jopiny e kura ka mine e mang'eny gi yudhe. Joma chuo ok goga kura ahinya. Gin kidhirogi eka giwuok oko gigo kura. To gima hinyo yudhe machielo ni waonge gi pesa e lwetwa. To waonge tije. Ng'ini nyalo dhi bagene mesa kachacha ka in gi gimoro. Waonge gi connections, waonge gi the right connections. Ibiro wuok kata gima neno koro Faith owacho kadi nyathi matis cha. Nyamite moya uriri. Odhi konyo nyathi cha nyatike to wan gi odege MP wa. Basari imiyo MP timiyo governor. Oko gima ber. Koro rawera kaka an minena kani. Ka wuok adhi dala tanyiso jo dala ni wabeduru piny wa sensitize kiyudhe. Wabed piny kech yudhe kuminono wantie ni be wagore ga samoro. Yudhe samoro gore kiyudhe kigin. Inya yudoni ji ochung', youth ochung' kata beach. Kasto jodongo moko ochung' 2. Bing'eni jodongo dhi bedo piny mawuok kigin. Ma wach ni ng'ane ine midhi. Yudhe to koro okita thorax mbele. Mok kony. Then awinjo ka wuodo Kisumu Olawa. Owacho ni no. Olawa owacho ni no wanyisi Joyce body language. Raila ni ng'ama osebede siasa.
onyuol yudo ka Raila ne siasa an gadieri to Raila kata ka ne ni opposition ni lawa kendo ni lawa maber ma iwinjo ni oneg ji Nyalenda, oneg ji Kondele, oneg ji Migori. Mano nyiso ni ya deni owewa oko. For instance, kano se yiki Jacob kata wana wapoko rumo bondo kachacha jo bondo sitingo maua osenywando kaburi kumano yike Jacob mano temo nyisi ni deni jeshi onge do chalo nade. Ada chiwo example gi youth mapiyo mogik ka watieko wadonge dakika 4 kende. Okay, ada chiwo youth achiel mwayiero Migori County waka. Iluongo ni Senator wa Migori. Eddie still young. To ne kako chilo timore Migori. To ni enemo oversight. Kendo legislate funds ma Migori County. An nyaka an poka neno kuma Eddie lawe uchilo. To mano ni youth. Sifuna moketo boy ni Nairobi katesre. And at least iwinjo koketo koro jende mo waseyiero. Ku yieri dhi kuchocho. Ti bedo ng'at ma aero babu gi gimoro achiel to samoro be apingora kode matin. Babu en aggressive. Ngeni kidhi e mesa kachacha bed aggressive ti bedo ng'ama be ibedo ng'ama hore ma ka ji wuoyogo to winjo wach. Koro wachna mogik yudhe wawuogo oko wadhi wakaw kura. Erokamano. Mondo wago kura 2027. Erokamano Guk wachni mogik ka watieko. Wachna mogik kada wacho ni yudhe to ikore. Mana kana wacho cha. To ikruok e siasa ni in gi jok mo believe kuomi. Ada differ gi Faith matin. Faith anta ikra ma kata sane ka poni anya dhi contest for the nomination ma yudo tiko mondo achung Kisumu County kaka senator. Aikra marach. Koro yudhe oikre okan kenda but yudhe mang'eny oikore. Oko ka. But en mane gimo be nyaka wadwa wache ni ng'ato nowacho ka ni nitie kaka party base moko dwa thiro. To some point anacho ni sasa ka ng'ato is somehow right. Iyudo ni king'iyo kata some of jotendwa gi kata manie government kata jogi gikuong gipimi ka in gi independent mind onge ng'ama dwani mondo ibed kodi machiegni obed kata jok manie sirikal ka in gi independent mind tiwacho gimoro ibiro kawi kaka an opponent to ka in gi independent mind to kionge independent mind ni like nitie jok maluonga ni kachumbari blogger en ng'at moro ma kimiye 200 bob to onyayanyo ni ng'ato the whole day ochako ng'e godhiambo dongera tich matemo ichako mede 500 okoninde koro na believe ni yudhe oikore but nitie jok moko magore gi yudhe gi ng'at ma onge independent mind en just a follower and lastly katieko Adam anakwayo the current party leader ne wane lokruok moko e Nyanza an wuon kaka wuok Kisumu kana dongo pamba ni pidho Kisumu County to pamba ni dhi tie industry moro miluongo ni Kikomi to nyaka sani jok mane tiyo Kikomi kate plus nyithindgi sani onge tich. As we speak, Atuli ni Kisumu kendo is fighting against labor child labor. Ana feel ni ka inja ngat serikal either ibed elected kata ibed appointed ng'e the cause of the problem. Don't look at the problem. The moment you are looking at the problem in a politician. Erokamano. To sani wang'e ni ang'o miyo nyithindogo under age ok support man lakini wang'e ni ang'o matimore. Number 1 Joyce katieko. Thuolo marwe marumo. Ahero ang'o miyo rice mar ahero. Onge supermarket ma Nairobi kae. Erokamano. Yes. Ang'eni thuolo marwa. Support industries ma Kisumu gi Nyanza. Thuolo marwe marumo. Adwa miyo 30 seconds Zadok kachiel kod John. Zadok mapiyo piyo kwatieko. Erokamano Joyce anyiso rowere ni wawuog oko mondo wakaw kura. Gimoro miwacho ni telo Nyasaye mayiero Nyasaye ok en registered voter. Mar ariyo jotelo wadhi yiero kaluwore gik manitimo. Ka ning'eni ni kwalo pesa wa ni employee ghost workers ka wanga gini ting misiki. Ne joge wa machung' malo kaka Governor Babu Owino, you have our full support. Don't take time to exchange with the likes of Kinakale Bamisi. They are saying absolutely useless things. One together. Erokamano John wachni mogik. Wachna mogik an kian John Odhiambo wachna mogik en ni jokama jopiny kapok wago kura wang'e ni wadhi yiero to wang'e ni wayiero ng'awa to wachna mogik makasawego wajumbegi ni awan kokitiyo Nyasaye dalo chimi kata mara mama betoncha ikri dala. Erokamano. Thuolo marwe marumo. Brian 10 seconds. Erokamano. Katieko agonere mogiti erokamano kuom invite kawuono. But gimadwa nyiso all politicians ni coming 2027
ok odhi bedo mayot. Erokamano. En gimitimo na jopiny. Tada wach mogik kawacho niya, Kenya had and have reached a stage where power cannot be obtained by guns. 2027 awinjo ka the ruling government wacho ni opposition onge gi plan, but jo Kenya mabro decide ni who is the next. Erokamano. Erokamano ahinya, thuolo marwe morumo, thuolo jabedo mana matin, kata kamano mbaka makamae pod wanyalo goyo kinde mabiro. Erokamano ahinya Zadok, John, Loisa, Oguka, Faith kachiel kod Brian kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubi wabed e twak. Nyakora Mogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kode nyaka gisani mwachopo e giko mar twak maru e chenro mar mbako romo. Ote magi agoyo mos ahinya, ok asomo moko kuom ote ma uchwalo. Kata kamano erokamano ahinya nyakora Mogi Ajwang' kuom bedo kode nyaka nachak chenro sa 12 mar okinyi. Sani odong' mana dakika matin to chopo kanyo sa 5 mar onyango. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom juma manyien. Nyinga Joyce Oduor.